Ko kamano ang'eni wach osuru no wanyalo dage nyaka machatonga sa nyalo ng'ado wakata manaka ada ni walose wach machielo mabende piny owacho sibedo ka yudo godo seyo ahinya mar tiyo gi omenda kinde mabende twak mar thik dhi nyime karomo mar Bomas of Kenya wach ntiere twak mabende ka ndalo 60 omenda osuru ma an Sharon ong'awo gi in nyakwarom gajwang gi Esbon gi Chris Owalla mantiere godo ka dika omenda maromo siling milion 106 nyakwarom gajwang mana kanyalo mana nyisi par network makamano ntiere coaches mano ichungwa kanyakla kod Kalonzo Musyoka odiochieng kodiochieng ka gibede twak mar thikno gika allowance mano mar siling 50,000 ng'ato ka ng'ato jokanyo mamoko aboro nikech kamitima kamano ting'o ji 10 abich mawuok e kweth mar Kenya Kwanza abich mawuok e kweth mano mar Azimio odiochieng kodiochieng Kalonzo kawo 50 kanya 50,000 ichungwa kawo 50,000 members jokanyo mamoko aboro kila ng'ato kawo 40,000 mago igoyo nyaka kwan mag documents mag idwago chapa contingency fund bidhi nyiso Esbon contingency fund giketo tenge omenda maromo siling milion 9.7 duto te kiriwo dhi mana biro siling milion 106 nikech parni nitiere retreat mane bende gidhi Mombasa gi Naivasha mar loso report makare mar mondo bi oka gichwali od bura maduong' ma pachoka retreat ma Mombasa dhi kawo siling milion 9.3 ma Naivasha tema koro dhi kawo makore lach milion 20.3 Owalla winjo na pachi to parni tok maka na chako na nitiere dwaro mar mondo mekik time magawa wach chai cha nogol to Bomas of Kenya ng'oma koro timore manyiso ni dino time magawa kata na omenda ni dina koro medre anya na pachi kaluore kod okang' makamano kapok ka oyo matin kamano Sharon aparano wach mar Bomas ni mako jo Kenya but anene kama jomani ipayroll ta ichungwa giri MPs luandai giri okonego giyud additional allowance nikech gibiro kanyo gumtok sirkal gibiro kanyo drivers michulo ni ji kantie ji moko ma okni sirkal maktim ni sirkal to gin allowance no oken nikech gikawo time gi nitie kinyalo migi gimoro but nitie pes moko manyaka ti nikech sama ji dhi i process of machal kama nitie joma ibedo hired ma offer their services mabe ok wanyal kawo for granted en nanano jokenyo all but sise moko ma cost gi onego duok piny but chutho to cost to nyaka ketie nikech onge gima nyalo timre ka onge expenditure mano ta adier makende en expenditure man timre no wanyarango to be en realistic be en pesa moro ma adier kineno en gine gu transparency en gu value nitie gima iluongo ni value for money ma duto chuth kata kitimo dong kata kina wuoyo kata kama wuoye kata mana e studio kama antie ni kan tise moko nyaka chai mad semoko ke en kada no so bet for moko energy level nyaka dok piny but gimonego warang to but value no be kochulo ichungwa 50 to en majority leader to en nyaka MP to the same day no otiyo gumtok sirkal kore en double payment go emonego gol kuro to warang no jika kantie support staff mobedo hired rate mane michulo gi to so do obe realistic ko kwan ende man chudo no rach onego warang to be gimichulo no nitie value for money ana kech kiranga milion 100 sana billions nitie kuonde ma billions lalie in a day ma ka 100 nyalo miyo wabed gu peace and miyo wabed gu harmonized government and aonge kode gwacha ahinya nikech nitie kata kirango state house kama awatimo wuoyeno kirango counties wa kanyoro yudo kata nkata siya kende million 86 million olala igine i suspense account and no one is talking about it kora I feel no ken gimo tiyo yo makare mwanyalo vote for ma okuketi mibade to kelo value mande ko Esbon temo wacho chien kilecha ne onyalo kelo matunda then warangu nanto an appropriate payment ngato kochul twice kotimo service ka jomani position mege parliament go gin okonego chul gi again but can't ngamo offer services
to services no en gi reasonable cost to kochule to ken gima rach ahinya. Erokamano ahinya. Ng'adi ang'ada mana gi kanyo. Hezbo nang'eni himbe ne diher chiwo paro